Omenda is one of them, and achiel kuom gi kendo maduong' lakini ok en kende. Podi nyaka bende nyaka jopiny yier joma dhi assembly kanyo kong'e ni magi gin joma itero madhi rito bilionde mang'eny. Seche moko tij MCA jothurwa osebedo kochayo ni ng'ata nyalo tiye koda sombi okogine odwa guom to ni dhi adhiya ni telo nitie Nyasaye machiwo telo. Nyasaye machiwo telo, lakini Nyasaye bende machiwo rieko. Koro gigo nego bede balanced matin. Nikech budget sani kata mar county osebet complex. Makidhi adhiya gi wi tiyudo ka koro mage jok ma koro badhore. Tiyudo ka MCS moko kadha beach ema manage everything machoko pesa tero mana e gwenge gi duto. But waseneno kata mana sani dong ineno ka wan gi case Kericho, impeachment dhi mbele, wasebet gi several impeachment motions, kata mana Kaluo asia kanyo nitie ministers malong'o mosomo buk mana maler ma jo county osegolo. So mago gin examples mag oversight ma county timo. En mana ni ng'enyne kapo ni koro ne mondo uluong governor cha to seche moko dwaro ni nyaka bedie mana ni nitie kendo office moro maduong' ma kalambe duong' ma nitie toku. No to assembly kende to ok nyalo. But koro sani assembly lwetegi bro ojiwore ma kapo ni koro gitiyo gi teko ma gin go sani to ginyalo improve oversight. To ok wanyalo wacho ni oversight ok timre at all nikech waseneno CCs kiluongo ma bende ka koluongi MCS koluongi to bende juma no kinya nindo maber ahinya. Jakibuogi. Erokamano ahinya Sifio George Magomba. Nitiere kwan omenda moro kae mabiro e okang' moro mamalo kendo e ik omenda ma walose sani ka warango medruok kawuok bilion 387 nyaka bilion 415. Mano e medruok kita omenda michwalo ni counties kata mano ma en omenda monego bed ni konyo weche mopogore opogore e counties ma en national revenue, mano share of national revenue ne counties. Ka en omenda momedre kamae to bende financial autonomy ni bende koro miyo od bura e kinde gi ma MCS wacho ni koro governors onego ikre ne real oversight kata real nyong'ong onego bende koro ikete kata wang' kuom gini bende gitiyo makare gi MCS ma bende dhi medo jiwo kata ka giluonge ni strengthening devolution e yo machal nade ka kinde mokalo ne gin pesa to nok ne malong'o ahinya. Pesa to aneno ka sirikal mar William Ruto komedre gi broad based osetemo gik moko ariyo. Namba achiel e budget mar Honorable Mbadi mirifatu no budget omedre. To mar ariyo en ni gole kech bonya bete budget to ok ore mamane problem wasebet go since independence. Kanja ni neno ka jakom pimo bura manjane gin go gi President Ruto to gi MPs ma Kenya Kwanza gi ODM. Tiyudo ni kata majimbo kane wachako, tachiel kuom tricks mane President Kenyatta tiyogo en ni pesa ni e budget lakini treasury ok ori. Koro wago erokamano ni treasury masani oro pesa. Sani jo county moni poko chula dweche ang'wen cha odok piny. Koro pesa donje e county kendo en pesa ma koro bet bup. But percentage no to pod onego increase nikech pod nitie pesa mang'eny. Nikech kata kiwacho ni en 400 billion and 400 billion out of 3 trillion 3 point something trillion budget. Koro tiende ni pesa mang'eny pod nitie Nairobi. To Nairobi ka joma poge tin, joma toko tin. Dala kucha bet dipo kineno iwuotho nyaka Homa Bay mineno governor mipenje pinto moko achiel ariyo. Koro bedo ni budget increase to bende chalo pandikisi kech konchiel bende ka governor bende koro nigi pesa kendo mang'eny ahinya e lwete to oversight bende tek. Anapani the first key measure maduong' kabisa en jok moyier modhi odonjo kaka MCS. Jothurwa samoro yiero joma thuondi, samoro yiero joma goons, samoro yiero joma osechung' gi party to nego riw mago te to gi joma nyalo understand, manyalo legislate, manyalo loso chike makonyo piny, manyalo yudo kaka ginyalo chiero e uchumi ma e gwengi
to manyalo timo oversight kendo ne ginyalo winjo audit report maging'e tiend audit report. King'iyo audit report sani iyudo ni counties 8 kende ema bet oseyude report malong'o nyaka ne chak devolution kum 47. So gitimo assemblies are doing better than the counties themselves. To kata kamano pod 8 kum 47 mano pod in mane B. Koro emomiyo nitie pod tich ma pod onego wati, to jopiny bende nitie gi penjo ma nyaka gipenj MCA. Ing'eni oversight en several layers. Jopiny be nyaka chiw ne oversight, kech jopiny bende katho pama ma tekni in iseyudo mari to koro ipamo to monego bi ne oganda kata ne gweng'u to kobiro to koro un bende oversight bende ok timre. Koro aneno no bed several layers mag oversight e pesa moritre ma koro dwa biro ma bet bupni. Erokamano ahinya. CPA George Magoba, nitiere weche